Ma katieko tawacho ni Trevor, agoni erokamano kuom luonga ka. Tadwa ni med luonga mondo awuo gi joluo. Sani wadwa ni mondo wayak piny kaka oganda machielo cha oseyake. Raila osesowa. Erokamano. Erokamano. Dakika achiel ojiro, sa koro rach. Gima dawach ni Ruto chal kod dher pur ma nyaka golne mana wang' kendo nyaka ting'ne mana kiboko yaka dolu lain. Nwach iseneno ni ok onyal timo kende nyaka timna kode kamano. To mar ariyo en ni an awacho ni Ruto ofail nwach nowacho ni kodonjo to mama mboga gi boda boda bro yudo tich. To chakruok odonj en otimo mana gima waluongo ni shipping Kenyans for slavery. En okowacho tije koro onge Kenya, tije koro ni kanye? Tije owuog oko. To tije maber owacho ni koro nie tien ni jo Kenya yudhe en mjengo. Koro Awinjo. gima ndawachi ni wan kaka yudhe mar Kenya kae nyaka waked ni katiba. Niwach kwani ka mosruok onge to ok dala to ok dakuodh. Katiba nyaka waked ni katiba e ngima. Awinjo, erokamano Odhiro. Mano Bungu Owich, bunge la wananchi caucus president ka ni Kisumu, Nixon Owuor.